Rach ni biro mana ka sami pani wan gi jood bura. Kendo beti berga malich ya Januari. To William Mugune mano koni jogi onge to wawacho ga pile kaka wanene ka. Ang'eni en mbaka mwabiro go kucho toke kocha kwa dugi break. Yes. Kama ne William koni koro jogi obedo conmen. Koro conmen kang'eny gi duto ka inga kilungo. Victor ntiere gima jay wacho kanyo to nekita ng'eni waziri winjo wa kapod ok otieko rekode. Yes. Kapok ochako meeting cha. E sama wawuoye gokinyi ni ma en saa 2:47 ni. Malitie moloyo ni nitiere nyithindo samia o sikul ni manyo bedo dala dweche 2 moko bedo jumbe 2 nikech nyoriemb gi ma ok gitimo penj. Nikech school fees. Sama wadokie ni nitiere nyithindo ma yawo sikul kawuono moko kinyiepo kiny moko weyepo Wednesday ni tup. To chieng' tich adek kaka iyepo ni ma yepo kiny bende yepo ni eka kidhi duok gi dala. Nyithindo gi gin koda sirikal nigi broad based. Koda William Ruto telo kende. Koda Gachagua no oduogo kata ok oduogo. Koda ODM nigi nomination koda ongego. Magi ok ochuno gi. Gin gimochuno gi ni en ni ok gidhi sikul. Victor, wanyalo paro ndalo moko kae kata jay biro nyisi ni nitiere ndalo ma somo mar secondary no wene joma nigi nyalo. Kindara be mang'eny nitime gweng' mag secondary. King'iyo jomo somo mang'eny Victor ibiro paro ni nitiere joma ng'eny mane okalo penj mar KCP to ne ok onwang'o thuolo mar dhi e secondary. Mam yudo ka samoro ng'ato ne ikoni in koro kamigike ni dhi e tije moko mag lwedo gi ok ni mag lwedo go rach to samoro ng'ato ne nigi wich mane nyalo miyo osomie gimoro ma imbe no nyalo bedo rang'iny ma dhi kaluwore gi wiye. Jogi nitie nyithindo mang'eny sama wawuoye ni mabe mbadi winjo waini. To joma winjo wa bende Ministry of Education bende winjo gima ochuno janyuol malitie moloyo no bet gi nyathi e dhoth. Ma nyithindo dhi sikul to ento mare ni koro dong' komo. Nikech nyathi kolewo ne sikul juma achiel kende Victor. Mondo ka chap gi jok makamoko gi nyithindo mamoko. In ise mana dong' kaka idong' no. Lewo ne sikul jumbe 2. Tang'eyo nyithindo mosebetie gweng' sani dwe achiel gi bathe. Mbaka to gore dhano larore winjo ka jikoni wach broad base gi mamoko. Broad base gi ok kony Victor. Ma gima dwani mbadi winji to gi joma moko te. Broad base ma ok nyal keto nyithinde sikul. Sirikal kata obed mana mar William Ruto ma ok nyal keto nyithinde sikul mondo nyithindo donjie sikul onge gi duto. Nitie weche 3 kende mapek mar sirikal. Mokwongo en wach mar arita kwe. Mar ariyo en wach mar thieth. Mar adek en wach mar education. Nitiere ji ma samoro no ai miere mane ok ong'e ni nyalo bedo ji. To kokalo kuom somo, omiyo kawuono gibedo ji Victor. Omiyo kawuono ginyalo bedie mesa moko ming'adie rieko kata ma ilosie weche piny. En kaluwore gi weche mag somo. Koro mbaka osegore malach e weche mag capitation gi kaka jay kele. Gin gik ma waselose e kinde te. Sirikal ema chiwoga kalenda mar somo. Kendo ging'e ni ibilor sikul tarik makama, ibi chake tarik makama. Gigi ne ok gichiwo gi aye polo eka gifwenyo ni gionge gi gigi. Eka gifwenyo ni gionge gi pesa. Nekech nyathi mangima ne orochore ok ibi duoke mondo chako dogo nuo kendo sikul. Sa bende reto. Nyithindo gi bende sama gibi drop out of school ema koro njore medore e gweng'. Nekech gweng' ma nyithindo dhi e sikul Victor kata mana dala ma nyithindo dhi e sikul injo kaka gik moko itimo pogore. Kora paro ni sirikal mar William Ruto ni mana kaka wasewacho chien kacha. Taparo ni bende ne en makosa ma bende ne wawacho ka ini jatelo ma wan go e migawo mar somo ok chal gi gino. Ok ochal gi somo no. Kiparo Nyasaye oket chunye kamokwe. Ndalo mane wan gi matia ndalo mane wan gi ngire magor. Kata challenges gi ne nitie. Ne ok ni gin gik mochakore sani. Lakini kaka no wuok motel mane yudo ka hotelie Victor ok nyal wacho ne jopuonj madongo ni kik riemb nyithindo to pesa to onge. Nyithindo dhi chamo kite sikul. Nyithindo ok dhi chamo kuoyo. An kawa ne nyoyo, kawa ne kuoyo modite ne nyithindo mondo cham. Mana kaka jay wacho jopuonj madongo sani koro luochore mane e tok ute kama e tok dukni ni. Kech ko neno jay te gi gope mar oganda. Ko neno Ken en gi gope mar oduma manyo poko chun. Koduo koni koro jopuonj madongo ni kama tek. Sirikal wacho ni kik giriemb nyithindo. Komachielo ni sirikal be pok otero pesa. Koro jopuonj otimre nade. Jonyuol bende oseguonyore kama ginyalo.
jonyuol osegonyore kama ginyalo Victor. Koro aparo ni ma en mbaka manyaka go to duogo kama iduoge cha. Kar wajumbe ka. Sani nyo giling. Giwinjo mana kaka William Nyo osoko gi. To gin giwegi gi ema giyudo ka gin e WhatsApp group mioro negi nyithindo ma pod ok odhi sikul. Onge kata mana mjumbe achiel manyo wuoye topic ni mondo mini koro en ti okulify mwanyalo lose kaka wanene ka. Tini en gimo mako piny. To nyisa kata mana mjumbe achiel manyo wuoye weekend ne kata mana senator achiel kopogore gi wach gi mar mibadhi cha manyo wuoye weche mag education. Nyewa wacho ka jumbe ariyo mokalo ginya kasani giwuoye na to gine manyocha gi ngado pesa madhine education. Madhine education. Aya, nyaka sani nitiere constituency mampoko chiwo CDF omenda mana manyichiwo masid nyaka sama wuoyi dong higa dhi rumo koso ok dhi rumo. To giketo mana gi hope ginyiso mana isiki nyiso mana janyuol ni japuonj ni mjumbe nyoko ni 1000 more dhi miya to ndale madhi 1000 more dhi miya mar basari ni to ndale madhi. Koro aparo ni kot kitelo ma wan godo Victor mondo wene ken kitelo ma wan koko chakore gi wajumbe okode weche mag somo. Gidwaro mana mangato biro gone chonge matin mondo dhiyo gine ni adong ni uneno kanya biro olo kacha nyithinda deka kao cho obiro kanyo kao siling 20,000 ogo modhi go yie bul modhi go yie koko. Nyaka koro wang'ini to ere kaka nyithindo nyalo bete sikul. Nikech mane gima duong onge gima kiny afadhali kiki miya ikonya sani tingi kaka nyathina dhi sikul Victor nikech secondary ni nitiere jonyuol mano uso nyaka lope mondo nyathi odhi sikul. Kulo dong nono Mondo nyathi odhi e secondary. Kane dhi e university gi rang'iny mamalo kata nyathi dhi e rang'iny mamalo bet winjore. To onge gima lit sani ni sama wawuoye ni nitiere nyathi ma doyo gi wuon gi, nitiere nyathi ma komo ma ok odhi sikul tiparo no paro nade.